Jodak ma Githurai ne obago nyasi mar mor ne ruoth ma alworano George Muga ma koro dhi e rutaya. Muga osetiyo e gweng'no kuom thuolo maromo higni 15. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Migosi Muga okwayo ruodhi ma odong' e tend nanga mondo omed tiyo gi chia makare ne oganda jo Kenya ma onge badhruok. Saa 5 e wang' onyango, jodak e gweng' ma Githurai e kar chung' od mar Roysambu nochopo kae gi ilo mokalo. Kendo ne gikolo ruodhgi ma koro dhi e rutaya ka gidhiale mokalo. Sapar mare mar tiyo gi tend nanga koro ne ogik, mak mana ni jopiny mosetelonigi mana kaka winyo mar akuru ne en kod wach e korgi. Otiyo maber kendo ji ohere sana. Ma de bed ni dwaro mar ji to de ok odhi. To koro nikech ji, koro wachuno achuna nikech tich ang' nodhi adhiya. Mimi ninaomba Mungu sana serikali ifikirie tena na tena ituletee mtu kama Chifu Muga. Kama hakuna Chifu Muga arudishwe kwa kiti. E nyasino ne miel otimo e putu kendo nyaka jopuonjre mag skunde ma alworani noyuoro mar gone oriti mogik kendo noyudo thuolo mar dhialo parade kaka jatendgi e lake mogik. Nyasi mar morno nokelo jogweng' mane otiyo godo. Chief ni osebedo ka tiyo mokoketo kata pesa mbele. Osebedo kokonyowa ma yo moro amora ma wan go gi shida kata an minenani osebedo kokonya. Koro yie moro mochunga tir. Ung'i gima Chief Muga osetimo. Kawuono wabiro an Gen Z nokwamose nikech nwahere. To kapo ni tiyo gi yor pesa wabiro biro mosi. Migosi Muga osetiyo kae kuom thuolo maromo higni 15. Motelo, Muga notiyo e gwenge kaka Bomas, mano Lang'ata, Woodley Golf Course e Kibra kapok nochwale Githurai. To kama tiye ni en kama ogandawa ok ng'enyie. An ogandawa ogandawa tin ka kabisa. Wan gi jo Mount Kenya mang'eny kaeni, to asebet katiyo kodgi maber kendo girwaka. Kendo anyalo wacho ni jomoko ma ng'ato ka ng'ato kama entiere, kitiyo to iti ne jopiny gi chuny achiel. Nyasaye onego omiwa ka sirkal omiwa chief machalo gi Chief Muga. Kinde mokalo kapok ne Muga odonjo Githurai, jopiny ne ywak ni arita kwe ne nyap mokalo. Kata kamano sani korgi ofuong'ore. Kulingana na vile tumefanya kazi na George Muga, area yetu imesaa kuwa area inaonekana ni area mzuri. Hata watu wengi wamekuja wakakuja kuinvest sababu ya vile usalama huko. Na alikuta Githurai wakati watu walikuwa wanagongwa vizuri, but kushirikiana na wananchi, ile uhalifu imeenda ikipungua. Kinde duto jopiny ahinya to e kor gwenge osebedo kod ding' gi ruoth magi ahinya to kaluwore kod kaka gitayogi. Muga nochiwo ote mare kama. Ka gitiyo tijni eni, to kik giket pesa mbele. Giket tich ne jopiny. Nikech kiketo pesa mbele, to ok idhi tiyo maber. Koro gima mondo itim, giti ne jopiny gi chuny gi adiera, to gi yor adiera, maonge ukora moro kata matin. Joluo nogo ngero ni mit karumo mano e sigana mar ruoth George Muga mosebedo ka telo ni ji e alworani gwenge ma bende gin jogweng' ma jomasawa mar Kenya. Gie sani safar mare mar higni 23 e piny owacho rumo kod iye holni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kar kunyo mula ma Bimbo kaunti ma Siaya yamo manyien